Riwruoge mag jopuonj Kuppet kod KNUT dwaro mondo mi migao mar somo or omenda mar somo ne skunde kaka nyicha gi singo. Kwayo mar riwruoge gi biro e kinde mabende koro gidwaro mondo twak obedie e wilai manyien ma itiyo godo e rwako nying jopuonjre motelo ne yudo omenda mar somo. Giko ni thoth skunde ok yud omenda ma oromo jopuonjre duto kaluwore ni laino theko kendo rucho nyinge kata bang' ka gisekete. Kaka Millicent Adhiambo lero, gidwaro mondo chutho ka otamore to migao mar somo oti kod lai manyasani ma duol matayo penj tiyo godo kaluwore ni duolno pok noleo go chapa otas penja japuonjre moramora. Jolo sekalo nyaka ne yaw skunde pacho ka. Juma mane migao mar somo ochiwe singo mar chwalo omenda mar somo ne skunde. Kata kamano nyaka kawuono pod jopuonj rito omenda gi ka koro riwruoge mag jopuonj sundo mondo chwalo omenda go ne skunde. Juma mokalo ni Friday ne pesa osechopo skul. Koro Friday mokwongo mano rumo ni e Friday ma pesa ne pok ochopo skul. Koro noko wacho ni en Friday man. Koro mano lack of clarity mar communication work from the minister. Miyo koro jopuonj mane skunde ok nyal plan maber e yore mag somo. Kwayo mar chwalo omenda mar somo kata kamano biro kod ng'ur e wilaya manyasani ma itiyo godo e rwako nying jopuonjre motelo ne yudo pesa. Kuom kinde koro, ywak osebedo ni laino ok tim makare kendo miyo jopuonj tich matek e rwako nying jopuonjre midhiero ma miyo skunde ok yud omenda ma opimore kod kwan mar jopuonjre magin godo. Ma system mane jok matiyo Ministry mar Education ne tiyo go mondo oma nyithi jo Kenya ratiro mar somo. Gimayo gi ratiro ka gitemo mondo koro giroch data mantie school. Something is telling us that nyaka benting at the Ministry of Education must sabotage the government programs. And why should that be? Kama wasa timore nyithindo mavalnare wono bene nongo capitation mondo school ore inka kadwaro schools better underfunded. Nyaka sani nitie paro mondo miti kod lai maduol matayo penj pacho ka tiyo godo poni NEMIS otamore chuth. The Kenya National Examination Council niga assessment data mag nyithindo from grade 3. They register at grade 3. When they get to grade 6, they register for KIPSEA. Mother to pay you name grade 9, but register for KJSEA. Why is it that kuchubusa capitation to nyithindogi kuro unge system? Bende jopuonj wak ni josiasa osedonjore chike mag somo kendo gionge teko mar tamore gik moko ka nyaka sani koro gidwaro mondo oket twak ma onywando ji duto mabiro kelo lokruok e sekta mar somo. Member of County Assembly nyalo biro gi nyithindo mopongo matatu to wacho ni nyithindo gi somo e skul ki nikech adamiyo gi basari. To in kaka principal mar skul kata head teacher ionge gi thuolo mar kwero gi ni nyithindo gi kwa keto gi kaendi to kwa bi yudo support from the ministry. To koro nyithindo gi donjo kaendi ka gionge kata gi birth certificate mar piny onego beni obedo. To moloyo e policy mar education. Kwan ma endi gi modwaro nikech onego obed ni somo ok en gimitayo gi jok ma parapara ni kama kako nego ta. Jagoro maongirore migao mar somo Julius Bitok kinde mokalo ne olero ni gichano dar ka giwuok lai ma itiyogo sani mar NEMIS nyaka e lai manyien mar KEMIS magigeno ni biro kelo fongruok ne ywak ma osebedo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.